ndikwa ni no arado gi joma kamano watimo kama. Apani mano gima ber moloyo nikech jogo duto te makoro tie sirikal. Nyaka koro ng'eni ofis idonje kapok oromo saa 2. Ma saa 2 koromo ni tip to wecho chakore. Nyi winjo ni nitiere kata jodito moko manyo riembo kanyo bire bura molewo. Koro ng'atu matiyo kata koro awach ni tiyo Harambee House kata tiyo Ardhi House ka inang'o midwa donjo ne ofis saa 4 ka jatendi to saa 12:30 nosedonjo. Apani gino en gima ber moloyo nikech sirikal kae bende mosewacha ni dhano donjo to keto koti to timo ang'o to chako wuok. Koro ng'ani kaka nyoloso mowacho kata ni jotend migepegi onge gimoro ni kobiro ofisi to ne yudo ka file opong'. Ni nyaka item ni odiochieng' achiel file duto mantie mbele ni nyaka itiyogo. En lai maber maka ji duto mantie sirikal bro kawo patikno to VOJ abiro wacho ni jopiny bro mor nikech kidhi ofis ng'ato tiyudo ka gino midwaro kata bed no kokonye ni yude tiyudo ka ng'ama idwaro nitie tentie samon winjirwe kode to bet piny mo winji mineno kata ka desk neno gik manitiere okopong'o nikech ofise sirikal ng'anyna